Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi nyime. Riwruok mar jopuonj KUPPET koro dwaro mondo migawo mar omenda ogol mapiyo omenda madhi e okuma mar thieth mar jopuonj ka gilero ni jopuonj sandore kaluwore kod riwruog jopuonj ni omenda ma bilion 11 pok ochiw ne kambi mar okumba mar jopuonj, gima koro miyo moko kuom ute thieth tamre thiedho jopuonj. Simfros Okinda nigi ler. Riwruok mar jopuonj KUPPET koro dwaro mondo migawo mar omenda or mapiyo omenda mag chenro mag thieth. Kagiloso gi jofwambo, jalup jagoro maduong' mar KUPPET Moses Nturima olero ni en gima rach ni ng'anyo mane gidhi dwe mar 9 higa mokalo pok onyago olemo kaluwore ni mano ema ne giko mar sirkal oro omenda mar thieth mar jopuonj. We urge the Treasury to urgently release the funds which are a component of teachers' salaries, having been hived from the medical allowance that teachers earned before the scheme was introduced. So this what we are asking for is part of the money that was removed from the teachers' salaries. 6 months later, teachers find themselves exactly where they were before the strike. Many hospitals are withholding services or demanding out-of-pocket payments before attending teachers. KUPPET koro ywak ne jopuonj sandore lwet ute thieth kamoko kuom giriembo nyaka kati dwaro mondo gigol omenda e ofukgi eka thiedhgi. They delay them from getting services. Other hospitals have already written that they are not serving teachers. Nturima wacho ni thieth en ratiro mar japuonje kendo ponono ni sirkal okoro omenda ni to chenro mag somo biro rochore. So when teachers go to hospitals and they queue for the whole day, sometimes they are told we are not giving services. That's a violation of human dignity. Because whenever teachers are moving from one health facility to the other, it means they are also wasting time. We may not want teachers to waste time. Let them receive their due. Kopogore kod omenda mar thieth, jopuonj bende ywak ni chenro mag thieth ma giyudo ni rang'iny mapiny ka gidwaro mondo kambi machiwo negi chenro mag thieth orang matut kaka jopuonj nyalo yudo thieth makare. So we are also urging the Minet to provide good services, even once the money runs. You know, sometimes they complain about not receiving the money, but once they get the money, still the quality of the services, very poor. They are after the money, but they don't give any service. The services are one thing. Our teachers are ever complaining. E higa mar 2015, omenda michulo jopuonj monego githiedhre godo nochungi, kendo tero omenda makamano ne riwruok mag kembe mag okumba mag thieth mondo ta chenro mag thieth mag jopuonj. Japuonj ka japuonj golo Sh3,000 dwe ka dwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapo nitiere weche motenore kod somo, jokanyo mag skund primar